kushurutishwa. Kodong mano duching achiel kende to jodin mago mag salam chako nyasi mag Ramadhan. Oro kata kamano biro rocho nyasi no ne jodak manyanduat mar Kenya kaluwore kod oro mamiyo pi onge. Kata kamano jasiasa magweng' ma Wajir chako chenro mar chwalo chiemb kony ne jodak maloyo 30,000. Oko sirikal mamalo mondo kas chenro mar chwalo kony ne jodak e gwengego. Bende omedo ni wich kik wil kod kony ne jamni ma bende biro wito ngimagi kaluwore kod oro no ka ok giyudo kony mapiyo. Wajir South is the hardest hit part of the country, and therefore many people are actually reeling from this particular drought. The challenges that we have is the lack of water, the lack of food, and therefore pasture as well, and many of the animals are dying, and therefore we are hoping and praying that this particular juncture we will be able to get further support from the government. It is really one of the longest and the hardest droughts that we've had since 1981, and therefore 1981 to date, for over more than 40 years, the droughts that has been really beating us. This is